Machiegni kendo nya Kwaramugi. Jopur ma ok tin ne 1,200 mago oganda mar kido mar soya e gweng' ma Nyadenda e kar chung' od bura ma Suba South, kaunti ma Homa Bay, oyudo fungruok bang' riwruoge moko ariyo ma ok mag piny owacho chiwore mar konyogi manyo chiro ne mwandugi. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, jopurgo bende ni kod dero maduong' ma gichoke soya bang' gologi e puothegi. Stoni mar kano kothe ne oketi e senta ma Nyadenda ka chud bura ma Suba South gi riwruok mar Soko Fresh kendo pong' kod ogunde mag soya ma jopur ma ok e gwenge mag Nyadenda osebedo ka golo e puothegi. Gweng'ni osebedo ka golo soya mathoth kaluwore gi kinda ma jopur ma 1,200 osebedo ka keto e pur mar soya alworano. Kata kamano pek ma gisebedo ka gin go en koso chiro ma gitere soya ma gigolo e puothegi. Gino mano miyo riwruoge ariyo moko mag piny owacho kamoting'o Cereal Growers Association gi Thrive Agric ne obiro kanyakla mar manyo negi chiro kendo tudogi kod jonyiewo ma omo soya e Stoni, gino ma osekelo negi fungruok maduong'. Watimo gimoro ni aggregation fair. Wada nyiso japur ni sani nitiere chiro mar mwandu ma gigolo e puothe kopogore gi chon ma koso chiro ne tamo japur mondo mi kik dhi pur. Yudo ka japur opuro kaka soya beans ma koro iuso ka mang'eny sana. Soya beans ne jopur puro to kendo gikayo maber kabisa, to ka chopo kar chiro to koro chiro onge. Farm to Market Alliance watudore gi chirni mopogore opogore kaka Soko Fresh, Thrive Agric, Crop Soko mondo mi jopurwa oyud chiro margi. Purwa kelo mwandu gi aggregation center makae to giyudo pesa gi gikanyo kanyo. Onge wach moni chiro ka mwandu odhigo kore ka ilaw pesa. Koro ma is something nikech ka wawacho kae sani Nyadenda kae season ni kende waseuso about 20 million mar soya beans modhi ne japur maka. Riwruoge go wacho ni dwaro margi en medo ting'o malo pur mar soya gwenge mag Nyadenda kaluwore gi soya mathoth ma jopur golo e puothegi, to pek ma gin go en nok mar chiro. E Stoni jopur tere soya ma gigolo e puothegi ipimo kendo ichulo gi pesa mana gi kanyo ka gidog e utegi, kendo ma osemiyo gi mijing'o ka jopur mag bando bende ginyiewo bando irgi. Mwatimo maduong' en ni wang'iyo ni wanyalo uplift smallholder farmer nade e Kenya kae, basically in Homa Bay. Biro area mar Nyadenda ni because wabiro kao soybeans ma ikwa mar ariyo nyaka ne wabie Kenya kae, to area mar Nyadenda kae wase prove ni nyalo kelo soya mang'eny. Nyaka ne season chakre nyaka sani wasegolo 10 trucks mano is equivalent to 120 metric tons so far, to mapod wan go desto wan gi 300 metric tons mapok wating'o. Jopur mag soya gwenge mag Nyadenda wacho ni nyaka ne riwruoge ariyo go chak tudo kod chiro ni ngimagi oselokore kata odoko ne gin kod pek moko magineno e chenro mar kit pur magitimo no. Yudo cash crop ne puk no yudoga ma steady ka soya beans. Turu soya ka aparo ni ngima sani kuro lokore. To nitiere challenges kata ka gimoro ber, nitiere challenges moko ma wan bende wa face kaka farmers. One, transportation and very bulky, very challenging. Kidwa wuotho samoro from kamoro ni Kasinga kibiro nyaka aggregation center kaini, yudo ka japur ose spend a lot e kore kanyo. Koro kitambo us soya neno yudo ka beto poge dire gi transportation. The number 2, waonge gi the current variety maber. Wayudo ni mbegu matiyogo osebedo recycled and again. Ne watieko oganda wadonje soya. Koro soya sani omiyo ji te yudo pesa e sub location ni. Ji te nyalo miyo kaka gi spend pesa gi nikech gitiyo ne matek e puodho. In fact koro ji te are happy. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.